Kamachielo nyakoro Mugajwang jogo manoringo tule tok yiero mar 2007 kata IDPs mawuok e kaunti ma Homa Bay kawuono no bago ng'anyo mamuol e boma ma Homa Bay ka giseyo piny owacho mamalo kuom dage miyo gichudo mano iwinjore obed ne miyo jogo manoyudo lal e kind lweny mar 2007 gi 2008. Oganda go mane tulo makamano oriembo e bombe ma opogore wacho ni gisebedo ka girado kata gibandho chudo margi higni 14 to nyaka sani pok ochulgi kata odoko ne giyudo lal maduong' e kinde mar lwenyno. Kotelne kod coordinator mar James Ngicho giywak ni jowetegi mawuok e kaunti zamoko ma bende ne tulo riembo e ji noseyudo chudo margi kendo sani gidak maber mokalo ka gin to gidong' ka gichandore bang' wito mwandu gi te kinde mag lweny. Nyocha wan gi sirikal manosekalo chien kendo nwabedo ge winjruok. Jowa nonego be ni chulo Sh200,000 kendo nwatimo winjruok kodgi ka wan Nakuru hotel miluongo ni Nuru Palace. En winjruok mane wabede mane wasign. To gikone ni mano ne ok otimore. Nomiwa Sh50,000 to joma nomiya Sh50,000 ne gin joma tin. Thoth jowa nodong' oko. Koro wakwayo ne sirikal modonjo sani. Wasebedo gi chandruok. En higa 14 kwa manyo ratichwa to pok omiwa. To ok en gima morwa kendo jowa osechandore kuom muda malach. Wan gi jotelo bende mane wayiero kendo jotendwa gi ne wagonegi kura. Sirikal ojwang'o wa jo Nyanza kaka winyo moketho ode ng'ini kibiro to yudo ka ode osekethre koro kuma donje onge. Koro wan sirikal ojwang'o wa kendo ketho utewa. Kuom mano wakwayo sirikal mondo mi oyie winjwa. Ko mai mwandu ni nyaka gigi te mane nyalo yudo go konyruok kata ka nyithindi te mane inyalo gik mane nyalo konyo go nyithindo. Ng'ano ne gi chuth. Koro wan wasebedo konegwa kamano to kadier ka in gi tuo mar paro, in gi tuo mar chuny, adier kata pachi ok tiyo yo makare. Koro wan wakwayo mana sirikal ni ka giyie to gibede gi chuny mar dhano. Wakwayo sirikal ni koyie to mondo omiwa chudo kaka joma moko. Wan bende wan mana jo Kenya, watiyo tije ma jo Kenya mamoko tiyo to wasandore moloyo kata kaka joma moko sandore.